Ten County ma Homa Bay ochako chiwo sir ne jopuonjre mong'ere kaka bursaries. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga olero ni county no keto thenge $100,000,000 mibiro pogi awards duto ma Homa Bay kachop wuok tich ma juma manyien ka jopuonjre yao sikul. Chenro no geta ahinya jopuonjre manyiri ma somgi jarochore kaluwore kod nok mar omenda iye kod keny moiw e kind mamoko. Wanga ojiwo jopuonjre maonge nyalo mondo ket maino e somgi kowacho ni somo mar bero ngimagi ema nyalo konyogi e kinde mabiro. So that you go to school. Bikote. Before schools open on 23rd, we will have issued bursaries to all the wards. The scholarships, the applications will end on 23rd. Again, before these children from ones go to secondary, we will have issued all the scholarships. Tumewaongelesha kwa hii maneno na tutaki Homa Bay ikue juu kwa hii mambo ya teenage pregnancy. So tumeongea na wasichana wetu na tumekubaliana kwamba hao watajichunga kwa winjori. Kwamba hao watajichunga mpaka ile wakati ambao watakuwa tayari kwa hii